osebede education reforms. Onge gima iluongoni junior secondary e Kenya ka. Koponi luwo reforms mag education mane otelnegi Professor Munavu, the Presidential Working Party on Education Reforms, the recommendations are very clear. Gik mayot somo gi tamo ji somo nango. Recommendations gi noketo maler ni grade 1 nyaka grade 9 mani iluongoni comprehensive school. Eye kanye ma ine gi ECD, primary to gi junior school. Sama ng'ato pod wuondo jomoko ni nitie gima iluongoni junior secondary. Onge junior secondary, kata secondary onge e reforms go. Wan gi senior school. It is comprehensive school to gi senior school, period. Gima podi wach junior school yakia. Paro moro ma ng'ato bedo go ni an ja secondary to ng'ane ja primary. Gini en ja comprehensive school to gi ja senior school. Paro no tamre wuok ewi jowa moko. Kendo nitie paro moro matut ma otamre akia kaka ibogol gini. Ma japuonj manie junior school neno ni en graduate moa university. To sana dwa koni Cleophas, 90% mag head teachers manie comprehensive schools, ma head these schools, they're all graduates. Moko nigi masters up to doctorate degrees. An kada gi japuonj ma is a professor, they're in a primary institution. To